Tim mar Kenya matugo tuke adhula jotugo ma yawuoyi ma hikgi ni piny mar 18 notimo rako margi mogik e alap ma Kasarani kapok gidhi nyaka e kaunti ma Kisumu e tuke mag CECAFA Under 18 Championships. Junior Stars biro wuok Nairobi odiechieng' ma kiny kadhi e boma ma Kisumu bang' bedo kod orako mar juma achiel e alap ma Kasarani. Tukego mag CECAFA biro chakore tarik 25 dweni e kaunti ma Kisumu gi Kakamega. Kenya nitiere Group A kama bende oting'o timbe kaka Somalia, Rwanda, Sudan, Djibouti, ka Group B oting'o timbe kaka Tanzania, Zanzibar, Sudan ma milambo to gi Uganda. Kuna injury, ukiangalia vijana wote wako fiti na vijana wote wako ready kucheza hiyo game. That's why ndo tumechukua hawa. So wanafikiri vijana wako ready na pia sisi tuko ready, so tuko home. So tuna prepare kushinda kikombe kwa sababu hatuwezi kuwa home na bado unataka kutolewa mapema, but lakini tunajaribu kupusha vijana. Kwa hiyo tournament nasema I expect the best because from what is happening now ni everyone ako discipline. Unajua team ina win first kwa listen to the coach.